Ekoromogi en saa mar sigana mana ka tich abich wakelo ni chenro mar gin kanye kauno menyo ni Paul Mboya mane en mea machon mar boma Homa Bay to kendo jaduong' kuku jodong luo kata ker. Paul ne otiyo kod tend jorochere bang'e obedo jadolo e kinde donjo mar Adwen Gendia. Paul oyangore kaka jal mane ochuogo kendo chano boma Homa Bay kochiwo chirni ma Nyanza. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyo sigande bang' bedo kod familia mar Paul Mboya. E alwora ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay, mbaka chakore mar ker mar oganda luo machon Paul Mboya nonyuole kanye to somo kanye. E mbaka mimiyowa kod Dr. Vincent Orinda ma nyakwar mosenindo. Paul Mboya en ja Karachuonyo, en ja Nyakongo. Nonyuole 1895 wuon mare iluongo na Koko Maruru. Paul Mboya ochako somo Buxton Mombasa. Some primary. Bang'e no koro somo to dhi. Kane wagunda kane missionaries biro ikete machiegni ahinya. Kendo nomedo somo kosomo kodgi. Ma bang'e no obedo japuonj 1920. Tok yudo tiegruok, sigande lerono ni nochako tije. Ochako tich Kisii as a young boy. Bang'e no odhi Magadi. Otiyo Magadi Soda. Koro kochopo 1920 mane ojoin Seventh Day Adventist a mission. Kinyalo paro Seventh Day Adventist missionaries nobiro Gendia 1906. Adweno chopo Gendia 1906. Miluongo ni Pastor Arthur Kaskalen. Okay. Ema nochako din. Koro kochopo 1920 Paul Mboya nobiro Gendia kama Kaskalen ne tiye. To bang'e no koro bedo an evangelist, kongo bedo japuonj. Ochako puonj mokwongo skul miluongo ni Kotieno. Bang'e no odhi Kilital. Kata bang'e no ochako duogo Gendia. Mobedo head teacher Gendia school. Koro kotieko kopuonjo at the same time ne an evangelist. Mobedo ordained as a Seventh-day Adventist pastor 1931. He was the first Adventist ordained pastor in Kenya. Koro obedo japuonj, obedo pastor. Bang'e no kuko join administration. Okay. Mabiro pimoni. E kaka japuonj, tudruok mare kod jorochere nochakore maber kaluwore kod kite. Mboya norwak ahinya nikech ne en ng'ama riek. To bende no translate kata buge mag muma, buge mag wer. Ne en part of the translation mane timo gigo. In 1922, kakoro wuothe mier. One of the gik timbe mane timo chon. Ne pod ji iko ji e arts, e udi. Kendo puonjo ji ler. Kendo puonjo ji somo. Nonyiso ji ni nyithindo nyaka som. In fact, en achiel kuom joma ne otiyo matek kuom somo ma jothurwa. Mana kaka Odera Kang'o notiyo game. Paul Mboya notiyo Karachuonyo. Okay. To iwacho nonyomo. Yes. Nonyomo nyar kanye nobedo gi nyithindo. Nonyomo Maritha Mwango manobo dana. Okendo Maritha Mwango 1916. Kendo ng'ama noriwogi Pastor Kaskalen. Paulo bende noyudo thuolo bedo kaka jadolo e kanisa mar Adwen mane koro chopo Gendia e thuolo mokwongo. Nosomo muma. Bedo ne evangelist kendo bedo ne pastor. Nopuonjore wach Nyasaye. Kendo ne en gi wisdom malich ahinya. In fact, Gor Mahia wuodo galoni. Kapod Paul Mboya pok odonje e mission. Nodhi obedo gi Gor Mahia for 6 months. Dala gi Gor Mahia wuodo galo. Ka en ng'ama tin. Kopimo mana weche gorgo. Kendo nong'eyo kuno manoyude rieko. Odieche nomiye thuolo mar bedo achiel kuom jood bura mag Lejko. To kendo 1948 the British noyiere mondo obedi East African Central Legislative Assembly. Lejko. To kanyo ne gin jo Africa dek
mane rito East Africa. Kawale Akagwa katikiro ma Buganda was from Uganda. Kaeto Chief Abdi Sagali mano a Tanzania. Bine kuro gi Paul Mboya Jedek. Gine mane girito East Africa. Kuro kose yiere bang'e no otiyo maber. To kendo jo British noneno kite kaka tich mano tiyo maber. Bang'e no kose donjo member mar local native council. Kuro oidho mobedo promoted, mobedo deputy vice president mar local native council ma South Kavirondo. Kaeto bang'e no chako bedo okete koro vice president mar South Kavirondo. Mokete kendo vice president mar Nyanza mangima. En manotelo ne jo Nyanza ndalono. Iwacho ni tije malong'o kata maber gi tudruok notayo boma ma Homa Bay. Homa Bay notayo kaka ma Paul Mboya ne secretary mar council kagin Kisii mano South Kavirondo district. Koro kotayo district to the British nohere kendo ne notiyo negi maber. Noloso weche mag chirni.